Moko kuom jotelo mag din Islam mawuok e dho nam chumbi oseong'eto mar doho maende nong'ado ni nyithindo monyuol oko mar keny nikod ratiro mar yudo mwandu wuon-gi ponono ni wuon-gi magoro olalgo ka giwacho ni ng'eto makamano buono chike mag Islam kod doho mar kadhi. Ka giloso e boma ma Mombasa, jotelogo wacho ni ng'eto makamano thiro chike mag kit alam kod ratiro ma katiba ochiwo mar chiwo luor ne kido kod timbe oganda jo Islam ahinya te weche mag pok mwandu. Gikwayo sirikal kod jolony weche mag chike mondo odonjre e ng'eto makamano kendo konye keto motegno chike mag oganda Islam kaka katiba oyango. Tunaomba Supreme Court iweze kureview hii hukumu ambayo kwamba imetolewa siku ya jana, kwa sababu pia tunachelea isije siku za usoni ikasababisha labda maafa zaidi ama umwagikaji wa damu, kwa sababu ni masala ambayo kwamba inagusa imani, inagusa dini yetu ya Uislamu. Ni sheria ambayo kwamba hakuiweka mwanadamu, ni sheria aliyoiweka muumba wa mbingu na ardhi. Nani anayefaa kurithi katika Uislamu? Ili urathi upatikane, lazima matatu yapatikane. Lazima maiti awepo, lazima mali patikane, na lazima wapatikane wanaurithi. Hawa wanaurithi nani aliowaweka? Bila shaka ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunatoa kilio chetu kama jamii ya Kiislamu kuhusu Supreme Court iweze kureview hii sheria ambayo kwamba iliweza kuipitisha siku ya jana. Supreme Court have crossed our borders. What we are going to do, we are going to get 1 million votes petition against the three judges who sat with the Supreme Court ili tuhakikishe ya kwamba jambo hili la mirathi lisiingiliwe na Supreme Court, liachiwe nani? Chief Kadhi. Miaka yote tumeishi na sheria hizi na alhamdulillah tumekaa vizuri na wenzetu ambao sio kwa Waislamu, na hizi sheria hazikuwahi kuwagusa wenzetu ambazo sio kwa Waislamu kwa vyovyote vile. Qurani imeteremka 1400 years ago na mpaka leo tuko nayo, na napeleka hii message kuwa Uislamu is anti